Sekta mar niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo lalruok matut obedi kapok ochak chenro mar chiwo kambi rego niang' mar Sony Sugar e yor kodesa. Chenro mar kodesa kambino itimo e kinde matend Kenya Sugar Board to singo ni okang' ma kamano biro konyo kambino e chung' motegno. George Juma nigi ler mar wachni. E kinde nyasi no mas do chenro ma kambi ma Sony koro chano timo e kindiga mag 2014 nyaka 2019 ma bende ong'ere kaka strategic plan weche ma otende kod des kambi ma Sony ne omienjo. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Kada bed ni jakomno madul mang'wechego mag pur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugar Board midusa Nicholas Gumbo wachni deso kembe mag niang' mag piny owacho dhi medo bero kembego. Moko kuom jokanyo sekno mar niang' ma oting'o jopur to pod nitie kod penj mathoth malo duoko. Jagoro mar ruokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wachni pok oket gi ler ka otende kod chenro mar deso kambi mar Sony. Onge kaka wanyalo tamore releasing kik tim. Kechen gima sirikal nosekadho to nitiere issues ma nyaka ber clear. Achiel kuom gimoro no ber clear en to leasing ne idwa time kuom muda maromo nade. Do bed higa achiel koso higa ariyo koso higa 10 koso higa 20. To wan kaka farmers makone to wawacho ni ka leasing itimo to kik time more than 20 years. Wach mar leasing ni en wach malich ahinya ma stakeholders te gibed suppliers, gibed distributors, gibed jotich, gibed jopur, nyaka kel kanyakla. Wabed gi broad based conversation into wach leasing ni dang'o timre maber maromo nade mondo dhi mayom maonge ng'amo hinyore in the process. Moko kuom penyo bende koro pod kelo wich bar en ni po ni kambini ma Sony koro desi jotije ma kambini ma Sony tijgi dhi bedo nade. Jakom mar Kenya Sugar Board midusa Nicholas Gumbo wachni onge jatich moro amora ma kembego madhi desi madhi to tije. No way wanyalo biro gi program mabiro hurt the sugarcane farmers. Wadwaro ni Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde maten kambini ma Sony Sugar ka otele ko jeta tije mar kambini matin dima chano timo mathoth kaluwore kod gigo eko magiseketo negi time kin higa mag 2014 nyaka 2019 jopur kwayo kambini mondo koro keto kenge maneno ni chudo ma jopur koro bedo makare. Late Maroma 2024-2029 by the 5th year onego bedni wa increase area under cane to over 635,000 tons of cane, which should be an increment of around 55%. Wan kaka jopur nitiere gigo mwageno mondo wayude. Achiel kuomgi waparo ni ka Sony otimo maber in terms of cane payment. Ma indi dhi miyo jopur bero gi teko kendo gi thuolo mar kelo niang' mang'eny. Koro miyo wan gi mwadwa neno implementation mar this strategic plan ma obiro kawuono ni olose maber kendo time maber. George Juma, Ramogi TV, Migori.